Ramogi TV ka endi kidienyo mar ariyo mar chenro mar duol chakore sani. An nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro kawuono dago mbaka mar dinde magalagala. Joluo nowacho gimoro ni se gweno ti se ogwang'. Adwa penjo moro kanjo kama ni ang'o ma sirikal kata oganda koro nyaka tim mondo ji kik donje dinde magalagala. Abro keto namba mar simba piny kanyo mondo koro wago mbaka wainjre anen kama konyo wago mbaka ka endi men wendo wakawuono ten Canon Omollo men jadolo All Saints Cathedral dongere luongo ni Assistant Provost All Saints Cathedral. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Jadolo wach matimore Shakahola ni. Mokwongo dana winja ne pachi ni neno ka ang'o mokethore momiyo koro wachopo kama kaka oganda ma ji nyalo dhi mabuondre ni jadolo wuondo ji ma ji chwe matho. Ang'o mosekethore mokwongo? Trevor, erokamano kendo mos makende ne nyikwa Ramogi kuonde ka kuonde ma giwinjo wae. Aparo ni wan gi chandruok ahinya kor jodolo to kendo wan gi chandruok ahinya kor jowa ma jokristo maluwo jodolo. Mokwongo ahinya ni jodolo mang'eny kawuono osieko kendo ni kod dwaro mar ni mondo gibed kod mahu, mondo gibed jok midewo and dwaro bedo jok midewo no. Gigamore kod gik mang'eny ma miyo ineno ni in kod teko kendo in ng'at ma opogore, ng'at mochung' moliso joma moko te, koro ji tel ringo bang'e. Nikech mano kelo mwandu, mano kelo gik mang'eny ma biro kod mano. Iluongi oko koni kod kocha, miyo gibadho nyaka honni moko magalagala gitimo kod gik moko tenore kod gik mandiko mar Nyasaye wacho. Bade komachielo, Trevor, wan kod oganda ma jopiny ma gin jo Nyasaye maluongo ni jokristo tieng' ma wantie ni, ma paro ni chandruok maduong' ma wabedogo en ni ji ni kod riyo mar dwaro ng'eyo Nyasaye, tae moko luwo yore moko magalagala ma ok gigo kogno, mok gigo ndamo chien ma gipenje ni to ai ma be yo morere adier. Chalna ni samoro wadonje e lamo kod din ka wakao bongo watu waketo thengi to adhi ayolo kamano gimoro amora mawachno, gimoro amora matimre waluwo rumbre ma ok wapenjo ni to maber koso ma ok. To iwache makare nikech gini koro biro mana kuom ji ariyo go, jodolo to gi jokristo wiri kata joma luwo dinde goego. Chike aila mage ma koro nyaka keti ne kanisa kapok odonjo ne jodolo? Be nitiere chike minyalo ket ne kanisa mondo mi kik wabed gi jok manie dinde magalagala? Aparo ni kanise ipuodho e buo migao mar sirikal ma ndiko kendo register societies, organizations machalo kamago. Aparo ni nengo oridi ahinya wach mar yawo kanise gieki mondo ng'eni kiyawo kanisa ni en kanisa machalo nade, en kanisa ma oyiengore kuom ng'at achiel kende koso en kanisa ma ni kod structures manyalo keto ji neni accountability nitiere kuonde makamagi, koso en kanisa ma wanyalo wacho ni puonjne chalo nade. Omiyo onego bed ni ji sirikal neno ni kanise midwa yawo kata jok masieko ni dwa yawo kanise nyaka gikelnwa kit puonjgi, ang'o ma giyango ma gidwa puonjo. Machielo bende sirikal onego go tarubini kendo onego bed ni bedo kod system moro macheko ni to ang'o madhi nyime kuonde ka kuonde, e kona ni, e kona cha. Wan gi migepe mang'eny mag sirikal manyalo go tarubini no mane. Omiyo aparo ni mane manyalo wacho gi sa. Chike miwacho ni onego ket piny gi, onego ging'i sana jodolo gogo koso kanisa? Nitiere chik minyalo ket piny ni jadolo nyaka beno puonjore otimo gimo miluongo ni theology classes cha to bed mana degree? To mano be biro konyo nikech nitiere joma ng'iso ji ni kidhi kin jayalo to yalo en gima Nyasaye maketo kuomi, ok en gima isomo. Ang'eyo ni mano en puonj mose yangi kendo idhiro kod ji mang'eny molo ahinya jodolo wetena mowuoke kendo machuogore kanise mag achuogra makawuono ma ok ong'e tiendgi kod wigi kuma gidhiye. To Trevor, adwa ni mondo awach niya, ing'eni ei industry ka industry, ei sidieng ka sidieng ma gik matimore e pinywa ni kata piny ngima, nyaka bedie tiegruok eka mondo timgi. In no kinyasika seka ni wuok ni jalendo ni microphone nikech duondi ber kendo in gi base moro kanyo baraton mamit ni chaka lendo. Nyaka kadhi ling'any mar puonjruok ma baraton mamit
ni chaka chaka lendo. Nyaka kadhi e ling'any mar puonjruok ma puonji ma koro nyalo chungi nyim TV kata nyalo dhi kamoro mifwambi kendike. Wadhi e lawyers chalo kamano, jothieth chalo kamano. Sidienge ka sidienge mag gik ma ji timo e kindwa kalo kamano. Ng'omiyo kar dolo ka emodwa mbeke ahinya ni Roho Maler kosepong'i ta in kore nyala chugo kanisa tichaka chaka muomri tiyalo. Trevor, kama wantie nyaka waket chike magayo kendo tayo ni ng'ano manyalo bedo jadolo, sidieng mane manyalo bedo kanisa mowal kolore kod kanisa. To ganda kolore kod chik ma sirikal oketo. To ganda onego tim nang'o nikech gin be magine samoro iwacho ni wuondogi, lakini samoro king'iyo to en ng'ama ne dwa mana ni mondo yalne, en ng'ama chunye ne gombo mondo yud Roho Maler. To ng'ate modhi wuonde. Oganda koro nyaka ng'i ang'o kapok gidonje kanisa, ang'o ma onego gitim mondo gidonje dinde magalagala. Mokwongo wafon weche buora kae. Mokwongo en ni nyaka wabed jok motang' kendo mochich. Kata ndiko mar Nyasaye wacho no ni tang'uru. Wacho tang'no kuonde mang'eny. Paulo wache jo Efeso ni tang'uru, tang' kaka udak. Tang'uru kod jopuonj magalagala kawuono. Luongo gi mang'eny wach tang'no. Wach miluongo ni tang'. Omiyo jo Kristo maluwo kanise kata jo lemo kata jo dolo mokwongo nyaka gi tang'. Tang' ni fuone nang'o. Mokwongo nyaka wang'e ni to kanisa madhiye ni kite chalo nade. Ang'o mopuonjo. Nyaka ibed kod thuolo minyalo go kogno gi mopuonjo. To kinyal go kogno gi ma kanisa puonjo miyangi ni ma oriere kata ma obam. Mokwongo ka ok ing'eyo andiko mar Nyasaye. Muma puonjowa ni adiera duto te mothenore kod weche mag dini oyangi e andiko mar Nyasaye ma en muma. So muma kanyo ka wasome tidwaro ikwayo Nyasaye mondo mi winjo kendo ng'eyo matut. Abro bedo ling'any moro ma ka ng'ato sieko gi miriambo tako ni no. Mano ke gima andiko cha wacho. Mano miriambo. Andiko mar Nyasaye no kanyo. Rose ogochonwa kaendi. Rose oimore. Oimore nyacho odi nyakachi. Idhi nade? Adhi maber wodiluo. Intiriyo nade? Ariyo maber ahinya koth ema neno ka gowa Nairobi ka. Ber go ng'ato go koko mos na jadolo. Jadolo. Akawo mos. Koro anta rikini go simu nikech. Suru nogolo ang'ono gwene tong'. Mokwongo gima wuora, akia ni en advice, akia ni danga penj. Mokwongo wachakre gi dhano kaka an kata in driver. Kuma ne nyuolie Thur kucha ne onge kanise kote donge nitie. Catholic nitie, Anglican nitie, Hera Obembi Nyamasogo nitie, Pentecost for that matter. Yeah. So ni biro Nairobi ka ni yudo ni koro ni bianie joka ministry ni dwaro miracle. Ana wuon aonge gima dacham ni ng'ato dwaro na dhi pandu mbegu. Adhi bolo ne Nyasacha tight sadi. Iyudo kanisa makata ka shido yudi Nairobi ka tidong Nairobi ka tidwa mana tima ngodala idhi manyo kanisa umadala. Dhano fuoni ke tidwa okitidwa tiyo matek. What miracle? Kiani wadi kiani our church ministry siju kiagiti mangonango matinde gimalich majadolo giro ni gobeni gwe jadolo I hope ni winga. What mani kichung synagogue to ninga to dwaru wuya against churches moko. Wan jogo modongo kaluma wadonge kanisa. Ni biro Nairobi kaninga to kuchu. Ni kiani Catholic lamo jochien. So jogo manoso mokata mission schools mege Catholic or Anglican. Those are the best generation manitie jodongo manitie. Dane madwaro yani an kana bed miya nyalo yudo mokwongo chief kidede magwenge go nego benisa ni nie jela. Samoro wawuotho monego warom kata gi journalist mondo wawuotho kayude momiya rikni go yutim. Tafadhali dhano emodwaro chandruok. Ang'o ma moni go chonge piny tilam Nyasachi. Niye ni dhi kamoro, niye ni kia niwe tija machandora kalamu Nyasacha na yudo. Ng'ato unda nadwar. Adhiya nyiew ne padri mtoka santa nyono gi tienda. Nadwaro miracle. That is wrong. Jadolo chung'uru gi wach Nyasaye motegno. Ng'at ma chung kamoro amora nyen kuwe ochako Catholic. Tijuki ya jogo kilamu Nyasaye, come to our church, come to our ministry. Any kiosk moro tiendara kati gorofa moro kaka nyoka bimbo tuwa toka yude. Erokamano Ruth. Erokamano Ruth. Jadolo chung'uru motegno kabiro sense katidro adwa na winjo wach Nyasaye. Temie uru arise kaka nya winjo ka jaduong' bishop ogo nyongede nyugo
Those are the bishops more dongo kawa winjo weche gi kinde mane giwer power of Jesus around the world. Yes. To moko biro kwendi giri ni eno dwa miracle mane maditim na to mama to Nyasaye nuchpia. Erokamano Rose. Very bitter. Erokamano ahinya. Rose winjo ka gino chwanyo Rose lakini Dominic be wan go de simu. Dominic oimore. Rose apani podi yo wanganyo matin. Dominic oimore. Duoke duonde TV ni piny matin mondo ko winjre maler Dominic. Iwacho nango jaduong. Ango made oganda tim mondo kik gidonje dinde ila ma gala moneno gi. Awinji. Dominic dia mbele awinji. Hapa ni namba mar Dominic chando wa matin. Canon ni wacho wach mar ndiko mar Nyasaye. Iseyilero ne ji kuonde ariyo kaka oganda. Achiel kit kanisa magidhie mabi Rose mogonwa simu no bendo wacho. Mabi wabro donje wach mar Rose wacho ni samoro ka jodolo kodhi do kama gi do yalo gin gisiko maniyo tibadi malo ibro bedo millionaire ibro yudo mtoka kiango mano kuro en puonj mar meu kata mar mwandu lakini mokuongo ni wacho ni gik ma oganda onego ng'i ikwano ne kit kanisa ikwano ne ndiko mar Nyasaye iwacho ni ginang'we kit kanisa no nitie kod bombe ne moko kanyo machielo nyaka wangi ni to jodolo gieki gi chomo kodwa kanye ka inie kanisa ma jadolo wacho ni enen kod teko mogamo malo maonge ng'at machielo manyalo chope ma en kende men kod thuolo no endo ai Nyasaye miye go direct to koselor kuome ekomiyo Trevor mano en jadolo kata kanisa motenore ewi miriambo nikech Nyasaye miho thuolo ni wan duto wanyalo winjo kuome ai ka ng'ato ting'o malo ni winjo kuoma to konego claim nikech gima timore gi jogi ni koseidho malo koro oyuayo luoro kuome ma gimoro amora mowacho gimoro amora motimo nyaka luoro mok inyal penji men nyaka dhiale Kristo nyaka bed kod thuolo mar penjo jodolo gik mok kare kendo mar kwero kendo tambro gik mok kare ka gisiro bende gik maber ma gitimo ka inie kanisa ma bishop ni kata apostle ni kata party gimowache gimogik mok nyal twag kuome adwa ko ni mondo ringi ngwech odhiambo makauni iweri gi kanisa nikech ichomo kumarach kuma joka Makenzi ka waneno kodhie to gima Rose wacho mar kanisa ni ma ji ong'eyo chakre chon kanisa mane idongo kata kindala uting'e ni an kaka an ja PAG ing'eyo ni nitire ja ACK nitire ja Catholic mago dang be ni nyalo konyo nikech dinde tinde wuok mang'eny ji odong mane kanisa ni machon mane ji ong'eyo chakre chon koso igere kanisa kod dinde nyuolore kaka ji dhi mbele to nyuolruok no tok rach nikech waneno ka ng'eny gi nitie mang'eny mabiro kata manyowuok makawuono biro kendo oger gi wi mise mabeyo kabisa wi mise mar ndiko mar Nyasaye omiyo nyuolruok mar kanisa ewi mano chakore chon ok apani ne chandruok en ka kit kanisa moro chako bayo ai wuoke gima ndiko mar Nyasaye opuonjo an da wachi ni kapok idhie kanisa moro to ng'ini ang'o matera kuro en reto mar dwaro chang dwaro hono dwaro mwandu dwaro teko ematera kuro koso en dwaro ng'eyo Nyasaye moda dongi kuom awuon kaka Rosa wacho nendo wan kod thuolo mama wacho ni ka Yesu Kristo nobiro mothonwa to oyawonwa ohobonwa tudruok gi Nyasaye ma Trevor in kod an Evans Omollo anyalo go chonga ma wuo gi Nyasaye ma Nyasaye winja ma kodwa timo hono to tima hono biro min dhi ka jadolo dhi lamunicha meda ewi tudruok ni minya tudrigo gi Nyasaye omiyo warruok ma wayudo kuom Yesu Kristo tudo gi Nyasaye kendo miyo thuolo mar chamo mwandu kod gikeni madongo mag Nyasaye mokni jahono ni jatim hono achiel kende ka ema nyalo tudo gi Nyasaye to mae kuku mar wach jadolo nikech nitiere dinde moko makidhi tiwinjo no luongo jomoko giwuotho gi crutches kata jomoko nigi wheelchair to ni chieng' no lemnegi ma giweyo wheelchair ji ochako wuotho koro in mane dhi ka wi bari to ito wino pod bari kata no lemni iwacho ni in yie mari emape yie mari emore joka mo make crutches to wuotho to mae gima wuondo ganda nikech koro ganda paro ni din ma leme jodala wa malemo de jo PAG awerago
joka ka onge gi yono ma winjo me ji wuothe ma ji wuok e wheelchair no mane manigi yono. Ere kaka inyalo nyiso oganda mondo gibed ni ginyalo neno kind yie mar ng'ato to gi miriambo mar kanisa? Mokwongo, Trevor, adaher un kaka jofwambo mondo utimie nonro, utimie investigative research moro kuom honni mang'eny mitimo. Ng'enygi gin honni mwawacho gi dho ngere ni stage managed. Ma mondo mi awit gik ma wuotho go scratches na kucho mondo achak wuotho, nitie kaka watudre gi bishop kata prophet ma opanga ma chieng' mobiro no to hono timore. Magi gin ga jok, ng'enygi gin jok mangima. Iketo to bet e wheelchair kata kuom higa achiel ma jire ni Trevor unya kach te cho wang' ni nong'ol, to kamano go piny cho ng'ol. Ng'enygi gin honni ma miriambo, omiyo nyaka wago gigo be kogno. Ang'o miyo ng'at musika zika wuotho modonjo to ino kithor yudo hono. Ni wuok awuoka kaendi. Omiyo kanyo nitiere chandruok. To jowa nyaka bed jok manyalo dikore magonda mochien. Machielo wi wach miwacho mar ji dwaro yudo mondo piyo ni. Ing'eni wan kod kech mar chuny. To kech mar chuny no miyo wagore e lweto toche magalagala. An gima daher gik moko ariyo madongo ni da wang'e Yesu Kristo kod warruok ne mokelo. Mwa dwar dongo kuom Kristo kaka ndiko mar Nyasaye opuonjowa. So wang'e Kristo tae wachako somo muma to wafuone mos. To wayudo kanisa kata riwruok mapuonjo muma kaka muma oketi ma nyalo miya thuolo mondo apenji muma ka nigi thuolo mar miya dongi moka ringo madhi kuom joka kande. Omiyo aparo Trevor ni jowa ni kod yot mar wuondo kabisa. Jowa iwuondo mayot nikech wan jok madwaro gik moko matimre piyo piyo, wadwaro mondo piyo, wadwaro ni mondo honni gik magalagala otimre mapiyo mondo obed jok mopogore. To we will ni Ukristo to kosingonwa yot kende. Ukristo wacho ni ber biro beti to rach kata pek biro beti. Omiyo Ukristo madwa lando nini ka ineno gimoro mapek e ngimani to ngeche ni ok owari kata ok ing'e Nyasaye maber kata in jaricho, mano be en Ukristo ma onego waket thenge. Nikech kata Kristo e ndalone okadhe chandruok mondo mi ber obedi. Omiyo paro ni Trevor, mago gin gik ma jowa nyaka ng'e. Wagonda mochien wawereto e dwaro gik mabiro piyo piyo kawuono ma honni masieko mabiro araka gieki. To mane kama wach wuoke nikech ng'eny ji paro ni onego be ni mwandu mari iyudo mane piny ka. Muma wuondo wacho nang'e wach mar mwandu mar piny ka nikech mano be kama pogruok nitiere. Wach ni yalo ni biro yudo milion, higa mabiro ni idhi yudo milion 1 mana kibete kanisa wani kaso seche go bicha kinyisini chak gola ne pesa moro matin mondo weka koro ono no chako biiri. Sie muma to wacho nang'o e wach mar mwandu mar piny ka. Muma puonje sidenge mopogore opogore. Nitie kama muma sama muma puonjo ni mwandu ber kendo nego wadwar mwandu mar piny kendo nikech yudo mwandu no konyowa kendo gwedhowa kendo miyo wabedo kod thuolo mar timo gik mang'eny makelo ne nying Nyasaye duong' e piny ka. Weche mag somo, weche mag research, weche mag konyo nyithind kiye. So mwandu owuon en gima ber ma onego ji olam ne Nyasaye kendo Nyasaye onego gwedho kod mwandu. Kisomo kuwuok e ndiko machon mar the Old Testament, Deuteronomy kibiro ofulo kaka Nyasaye biro gwedhowa kendo biro nyayowa mwabed jok manigo. To bade komachielo winjo ka Paulo ndiko ne Timotheo to ng'ize ni pesa ber to hero pesa en richo. Omiyo Paulo poge kanyo maber ni pesa to ber mana kaka wacho mokwongo. To ka koro chuny ogedo mana kuom hero pesa, tipo ka lao pesa kod mwandu no endo dhi to kadho kodwa kiewo, tipo kichopo era ma in koro idwa ni iyud gimoro amora ka okideo ni to gino lore kod yie na kaka ja Kristo lore kod gik ma ndiko mar Nyasaye puonjo koso ochomo kure. Mano omiyo ka jodolo mang'eny kawuono kata jo Kristo mang'eny kawuono oyie chorore e mibadhi modonjo mibadhi maler malew michweyo nyaka soya masamori nege nyaka ji to gin jo Kristo mondo giyud mwandu mang'eny nikech ok gidewo ni yo mane mayudo kod mwandu niendi. Omiyo onego wang'e ni mwandu ok en gik moko duto. Jonabi no penjo ni to ang'o ma konyruok mane madayudi ka yudo mwandu duto te mag piny ta chunyo dhi molal nono. Mwandu no lal kodwa ne ka koro timre kod jowetewa mashaka hola kande nikech dwaro lawo mwandu no kod ber ma piny makawuono. To gini ok onyiso ni mana jok moko somo kende nikech waseneno kaka shaka hola gima notimore ok en jok moko somo kende kata jok ma mwandu gi ni piny kende kata joma nigi mwandu maber chuth. Nchwa neno ka wuok uso puothe
tero ne jadolo nikech jadolo wacho kamano. Ma gima inyalo geng' nang'o koro? En mana puonjo oganda kose en timo nang'o? Nikech nitiere kaka nyaka be ipime, ikete ratil, inyalo puonjo oganda ma koro oganda bok dwa kata winjo gima jadolo mora mora wacho. Mano e chandruok, nikech achiel kuom gik ma jodolo ma kawuono ma ogede wi mise mag miriambo gitiyogo mondo gimak pach oganda, ma gimakogo nyaka jok modhi skul ma chal kod in kod an kama, en uso luoro. Luoro no iuse ka gikawo andiko mar Nyasaye to gibano tai gipuonjo gik magalagala. Ranyisi en kaka jadolo mabande ma Paul Mackenzie puonjo joge ni Yesu dhi duogo piyo piyo kendo duogo ei higa achiel. Omiyo onge tiende dak e pinyni. Wadwaruru mondo waikre ne rado kod Yesu kobiro. Ing'e ni en puonj ma dhi keto kuomi luoro, tai koseketo kuomi luoro to mi neno ngima mar pinyni ka gimoro maonge kore kata dichiel. Kata in ng'at ma en professor university to neno ni mae adier, we monda atim kaka jadolo wacho niendi. Iwinjo ni jomoko ouso mwandu gi milioni to gidhi girenje lwete. Ochamo kendo winjo maber kod nyithinde gi chiege. Tai un to uthoka nikech uso luoro. Makane paro mar uso luoro no bire mana daka matin. Pastor Dominic ogoche no ka Dominic oimore pastor. Mar Dominic no lala pani waboda ahinya moko make. Iwacho wach mar uso luoro. Jadolo ng'isi ni koro wach mar piny ka oserumo. Ma Yesu chigni duogo. Makaber to in emo nego dhi romo ne mokwongo. Kabisa. To koro gimoro machak dhiera gi jopiny. Ntiere jodolo moko mawacho kamano. Teno wuono kotim gima wacho. Kaka mana mar Mackenzie mwawacho ni. Kabisa. Kata embe kanyocho make waneno keto mudho nyaka pi. Dende beber. Oler wange yo. Wange ber malich. To ngiso jomoko ni kik chiem nikech saa koro chiegni mondo githo. To waneno ka ji osetho. Ere kaka koro jo oganda onego ging'e tim ma jadolo timo mondo gimbe gitim kamano koso ang'o monego gitim koro? Adwa tiyo kod wach moro motegno matin. Ning'e ni moko gina fuo. Gin rem mar paro kod fuo. Fuo moko chopo kamoro maparo ni fuo moko ka lemo ok nyal gologi. To moko nego gol kata golando. Dwa boka. To rodh ng'ato maber mondo ne gimoro. Ineno maber ngima ng'ato kaka chalo kocha. Ok ni ging'eyo kendo gineno. To nikech ng'acho osedhi moting'ore mobedo ka nus Nyasaye, en ng'at moluor ma gima wacho jitet nyateta, itima tima ng'wech jitet nyateta. Trevor, jopiny onego bed kod thuolo. Pod abro nuo mam ahinya mar chako penjo gik ma jodolo timo. Ng'iyo ni to ngima gi chalo nade. Ang'e ni jodolo wetena ng'eny gi wacho ni no, winj mana gik ma yalo ngimana werigo. Kakidak, ndiko mar Nyasaye puonjowa. Paulo kandiko to wacho, kata mana Jakobo kandiko to wacho ni tim nyaka lure kod yie. Gima timo Omollo kor mudho nyaka chal kod gik ma puonjo e Old Saints kacha chande. Omiyo kinyal thega ariyogo. Jo Kristo nyaka bed kuthulo mar go kogno mang'iyo ni to Evans Omollo ni ngima ne chalo nade. Ngima ne be chal e gimo puonjo. To kobam to bed kod chier, choka chier ja Kristo ti chomo jadolo, ting'isi jadolo iwuondo wa, ija miriambo. Ti go ng'wech, ti weri kode. Ka watimo mano, jogi biro chako bedo maonge gi joma luwogi. Jowa, ka in gi jonyuol, jo familia magi matimo ma donje gik makamago, ti chako gologi. Mane kama abro wuoye mbele kanya ng'eni ka ng'ibro penjo, onego wabed kada gi chik. Wabire wach mar familia sani, wawinjare ni Kennedy wacho nao. Kennedy oimore? Idhi nade jaduong'? Antiere baba. In wache meg dinde magala gi ineno nang'o? Ang'o ma koro oganda onego tim kata sirikal onego tim mondo mi ji kik donje dinde magala gi? Hello? Kennedy, iwinja? Awinji maber, mosna jadolo ne Bwana sifiwe. Amen. Yeso paki. Ta penjo Ken. Kanise ing'eni kisomo ndiko. Wacho ni dhano tho nikech buya. Koso ng'eyo gimoro nyalo miyo ng'ato betie. Adier Trevor, kineno gima ne otimore Mombasa, inyalo ywak mapiyo michwe. Gima nyalo nyiso jadolo kata gima nyalo wacho wach mar Nyasaye.
wabedo joma puonjo wacha adieri mar wach Nyasaye mar adier. Nikech dhano nigi chandruok treva kik wawuondre. Shida ma ji kale miyo ng'ato nyalo timo gimoko ne ng'ato timo. Yeah. Amoro ng'ato ne nigi problem e ot. Omiyo ni kochopo e kanisa to biyudo konyruok. Chandruok mobedo go chako dogo bedo. Ng'e ng'ama tuo treva wawach ni anyisi ka ntiere kod malaria benda. Yeah. So achaka doga di kama suna nitie to suna chako kaya. Yeah. I'm getting so many viruses in my body. So na go tuo nyabere. Koro gimonego jododo nego tim, onego bed ni jodolo puonji gi miluongo ne wach Nyasaye mane muma. Namba 2. Ng'ata ma dhi e kanisa. In fact, I hate seriously. Then kata ka ponono ni intie to moro ma jodolo timo ka wuothe go. Ang'iyo ni to nikech muma I know from Genesis to Revelation. Yeah. Ka winjo ka scripture ma you are going to read to me or understand. Yeah. I'm telling you, don't waste your time in my house. Yeah. We have so many people ma biro gi miriambo. Mariamba ji wonda ji at the end of the day. Yeah. You look at auto kepre number 1 auto kepre. Yes. Ni winjo nyoro kaka jadolo Washington ogono ngabino nyo wuyo malaya. Yeah. Wa puonjuru do Nyasaye kata nyiro mag Nyasaye yo mar wach Nyasaye. Wang'eyo ni Yesu biro duogo to ko ber no biro duogo kinde mane. Ambikia moma ni ndalo biro chopo. Ma Yesu biro duogo to ko wach ni kinde mane. Number 2. Prayer and fasting. Yeah. Watch me mondo watue kwa sayo Nyasaye. Ndalo mowinjore kod ng'ato ma ng'ato nyalo control godo dende. Yeah. Oko wach ni mondo watue nyaka tho. Yeah. You can go to pray for fasting if you have something to God to do in your life or in your family. Yes. Isayo Nyasaye ni Nyasaye mondo miutimie ng'one gimoro. Kamano. Tok ni lamo girio cage until to die. Mano miriambo. Second. Yeah. Kata the last one. Yes. Awindo kama ni mamoro huyo kabisa. Injili marni paybill number inapita kwa screen. Yeah. Tuma pesa upate pesa. Dalo mana Yesu Kristo ne ugo toko different people like Joanna. We know the disciples of Jesus. Onge kama ne Yesu no uote ka uoto ka lando mondo mijuchi pesa. Mondo orne pesa. Here's some of Joanna. I think it's Joanna when. Yeah. Jesus will be in Samaria. Okay. Rather, Mama Chapin Samaria. Mama Chapin is not to give them any money. And what the Lord gives is money. Okay. Man of the Molando, let us to preach the real gospel. Okay. Mondo ji oyo dress work than preach for a gospel. Madano donje toma kile no ki you have malinka kana no tonicate for you. Okay. For the scripture. Yes. Mondo jodolo po ni pinya sai the real thing, not bad thing. Mondo jodenge ma. Mondo jodi book Yesu oksani. Kamano. Yesu dugo kano. Yesu dugo but not now. Kamano ken. Kamano ahinya. Injo kaka ji wuoyo maler kanyo. No wuoyo wach moro mar familia, ni wacho ni samoro fuwo bende nitiere iye kanyo. Iko ni mano koro nego tim. Ingeni jogi choko aparo ni ka wanyalo chwako sirikal mondo sirikal kokalo kuom od bura. Mondo chuog chike manyalo gayo kanise kata religion in general. Mondo gik magalagala mobachni matimre gieki. Ka waneno gi gwengewa kata e familias ma wakagi timore. To wanyalo kete chik, wanyalo gamo jok ma implement chike mondo deal kod jogo eko. Nikech gimoro konego bani timre gweng magalagala to waneno ka chike onge manyalo restrain jogi, manyalo keto rea maduoko ji piny, to ngeche ni wachomo bang kendo gwenge wa pod mana medo hinyore. Awinjo ka news masachiel CS Kithure Kindiki wacho ni nitiere jal machielo bende giluwo kamoro. To gigi bro nyuolore gi ng'eny, mago gin mana tip of iceberg, gigi ng'eny kuonde ka kuonde. Omiyo an daher ni wachuog chike manyalo gayo jok mariambo kendo
bam kod jowa gi wech Nyasaye gi. To wach mar chugo chike ni kama wach bende wuokie nikech joma chugo chike gin josiasa. To ng'eny josiasa ok dwa dhi ataro gi kanisa. In fact dini en gima kiluongo. Ken sa siasa. To kinyal yudo ombulu. Omiyo koro yudo ni joma chugo chike gi be dhi mos ne wach kanisni gi nikech ging'eyo ni kango jadolo moro obed jadolo mar adieri kata jadolo mar miriambo koting'o bade wacho ni Ombija ni ok wame kura to wach no kethore kamano. Koro ere kaka koso kanisni monego ndik piny gi wegi ka giwacho ni wan kaka dongere luongo ni self regulation. Be mano be nyalore koso chugne gi chuga chike. An asewacho wach mar self regulation no kendo pod anuoye. Taparo ni self regulation no bro konyo. To self regulation ng'enya tiyo kodhi mochuoge mobedo chik mar piny mawalo riwruoge mag kanise mopogre opogre to keto riwruok achiel. Watiyo kod sirikal kata migepe mopogre opogre ma are relevant to waketo chike mawacho ni un jo National Council of Churches of Kenya kata un jo Kenya Conference of Catholic Bishops kata un jo Evangelical Alliance kata un jo riwruok mar jo Pentecosti. Kanise manie bwowa tetete nyaka lu achiel ariyo adek maka ok getemo to ngeche ni riwruogu no mobiro tiloro. Ngeche ni mano dhi keto pressure ne riwruoge gieki mondo gidil kod jogi gieki. Gima miyo wacho mano en nikech pend chiko mar Kenya opogo telo mar piny to kod wach mar din. Ngeche no thego kando. Kawa wacho ni sirikal e mondo ochak regulate no wuon. Chieng' moro na yud sirikal moro ma ochung' gala kendo ochung' ataro gi din kata gi kanisa kata gi Islam to bro chako go joka waket self regulation to wati kode ko chuoge pend chik mar piny. Ta yegi gimi wacho bende Trevor ni josiasa okawo din mobedo negi apaya magirenge mondo gius gik magitimo. Mano e racho mogik. Doher wacho ne josiasa mawinjowa ni ka ok wachugo chike to gini chieng' moro will catch up kodwa. Wano wegi kaka josiasa kendo Kenya wadhi nyumore kaka pinje moko mosenono oko kocha. To weche mag hono man wawuoye chande miwacho ni ka kiwuok oko ka wach ni ok oyieri ok omi crutches mondo mi wuondri ni nigi crutches kasi lemo ni tichako wuotho maber. Ntiere joma yie bende nitiere mar adier ma ng'ato lemo adier molemo ma ono neno kuome kata na wuona se lemo ne gimoro to Nyasaye otimo kaka ilamo no endo. Mano be kama koro wach wuoke ng'eyo ono mar adieri ma Nyasaye motimo kuom lamo mar ng'ato to gi miriambo ma jodolo moko timo. Nikech ng'eni koro ere kaka inyalo puonjo ji mondo mi ging'e neno ni mane ma adieri mane ma miriambo. Yani hond Nyasaye biro kod muolo kendo nodonjo kokelo nyaka kwe. Sunga bendo kokel nyetho kod jaro joma moko bendo kokel. En adier kata an kama bete ng'eni Nyasaye timo hono. En ruoth ma jahono waluonge na jabu jaloyo ma jahono. Hon yotimo madongo kendo mang'eny nyaka kawuono. To jomoko to temo dolo lwet Nyasaye mondo giti kod miriambo mondo ginyisi ni gin be gitimo honni. Achiel kuom yore mwanyalo ng'eyo go ni makare kata mobam en mokwongo ahinya jogi giwegi be giluwo gik mandiko mar Nyasaye wacho. Ka ngima gi obam kod gik mandiko mar Nyasaye wacho nyaka wabed kod penjo ni to hono ni chal nade ngima ni kod puonjni kok oluwore kod gik mandiko mar Nyasaye kaka iwinjo Kenny Rose mo wacho chande. Kok othenore kuom ndiko mar Nyasaye to galagala. Mar ariyo hono ma Nyasaye timo kata ni wuon kaka jadolo odhi mo oboli mo humbly bikoni ruoth kari Nyasaye matimo gik mamoko. Tineno ka jogi iki kosetimore to koren sunga en midwa lande en midwa wukuome ichako yany dinde mamoko ni yo Catholic gere kaka Rosa wacho. Onge roho Anglican giri onge roho PG giri joka tinde mana jo ringruok. Kamano e matunda mawuok kuom honni ma jadolo moro timo. Tadwana wachne nyikwa Ramogi mawinja ni mano ok en jadolo modimbore. Jadolo modimbore en ng'at moluoro joma moko mong'eni ka Nyasaye otiyo kode to duong' kod pak odog ne Nyasaye. Omiyo kichako neno sunga kod nyetho go koko chako wuok mago gin olemo mag gik moko mowam. To mogik ni nyaka wabed kod thuolo mar bedo gi patience mondo wanen to gino timre yo machal nade. Gweng' kuonde go nyaka waseti ka gin jok moko ma pidho gik mag miriambo to wachoche ni ma to Trevor wang'eyo Trevor ni ne wuothoga jogi badho honni. Nyaka obed kod chir mar wuok oko mar kwedo gigo. Nitie ji mang'eny mong'eyo gigo
nikech ichulogi to gibe gidhi Giling. omiyo jogi medo yudo mahu kendo gimedo nyak kabisa. To ono bende ok thor timore abal ni kawuono iwacho ni kawuono an iten ka ji dwa wuotho, joma ne nie wheelchair da wuotho te, kinya biro Kisumo, joma nie wheelchair be gidachak wuotho te. Mano ke kaka Nyasaye tiyo. Hono sie mar muma ma Nyasaye bende mar Nyasaye wuon in kaka jadolo. Otimore nade? Ok en gimi chano. Ok en gimi nyalo wacho sani ni adwa luongo malaika mondo bira ka. Mana dier ni hono matimre no en achiel kuom yore ma Nyasaye nyiso go duong'ne. Gima duong' en ni Nyasaye onego bed ni nyiso duong'ne. To mang'eny maneno ka ipango gago to gin ma ji dwaro no yud godo duong' gin giwegi. Mano omiyo an kora aketo question mark marang'ongo. Nikech iko ni jok ma tuo duto dhi ugol gi osiptal, yudo ka ji golo ji nyaka jok manie motudne gi pi. Nyaka jok manie kansa oketie mtokni, nyaka jok manigi tuoche ma waluongo ni terminal. Titing'o titere Koyo, titere Buru, tiringo go kilomita 500 ni dhi dwaro hono ma Nyasaye timo. Ayie ni kendo ang'eyo ni Nyasaye timo hono. To kaka iwacho no ok bedo pile hono ma Nyasaye ringo pile michiko. Ok awachi ni nyaka wabed jok ma ang'eni samoro ng'ato nyalo wacho ni jadolo in chal no kiyie maber. To gimonego wapar ni kata mana thieth en achiel kuom Nyasaye timo go hono. Otimo hono miraculous, pure miracle, kata mana thieth pod en yo motimo go hono. In fact, hono mang'eny ma Nyasaye timo go kalo kuom thieth. Omiyo onge tiende ringo nwa parade ji kacha mondo kwanego mago mana miyo jomoko mahu nono. Hono ma Nyasaye kelo obiro go mos mamuol to waneno kobiro. Ok en hono michiko kaka iwacho. Ka koro watieko jadolo, ang'o madier ni mondo jopiny owinji kawuono godhiambo ka kwawuoyo ni? Ang'o madinyisgi mondo giwinj maler? Mokwongo nyikwa Ramogi, ka wadwaro resore to mokwongo kik mondo gik matimre gi mi wachak chayo kanisa, nikech kudni achiel ok tori. Samoro ang'eni iwacho ni kudni achiel ma tori, but kudni achiel no ok onyiso ni kanisa te obachni kendo ba. Kata kochakre ndalo Yesu jomiriembo go ne nitie. Omiyo mano namba achiel, kik wagal ni achiel marach matimre ni miyo koro kanisa te jomoko winjo ka wacho ni an koro adwa bedo atheist, adwa dhi Islam, adwa dhi ang'o. Mano kik bedi. Mar ariyo, nyaka jowa koro chak somo muma gin giwegi. Muma wacho kitabu mar Tich Joote sura 17 ni joberea ka Paulo noseyalo negi tae gidok to gichako somo ni to gima Paulo wacho to be ne adier dogi non gima Omollo puonja cha be gin adier, gima Makenzi puonja gin be adier. Ka en adier tigote, ka en miriambo ting'ado tigolo oko. Nyaka tigi rieko gi pachi wuon. Mar adek ni nyaka obed ko thuolo mar chako penjo. Kik wawe obwongo wa oko. Samoro wachal ma wawe obwongo wa oko, wadhi go obwongo wa e kanisa tipenji to karach aputhi diri tiwuog gi rengi. Erokamano Canon. Mano Canon Evans Omollo men jadolo All Saints Cathedral. Mane kama wawe chenro marwa mar duol nyikwa Ramogi. Anto nyinga Trevor Ombija, Jandeng Opanga, Jonyakach Deno Ombija Taya, Nyakwar Guoko cha pesa. Adaweu gi muma Mathayo 24 kwan matindo 11. Ndalo mogik jodolo ma jomiriambo biro bedo mang'eny. Yaw wang'i jokama, yauru wang'i. Wanenre bang'e.